Komiti mar od bura ewi yore mag wuoth kod gedo mag apaya e pacho ka dhiro mondo ketie tim lokruoge maduol ma ochung' ne yore mag apaya e pacho ka NTSA noseyango mondo thir masiche matimore apeyni kod kwan thoe maromo 5,000 higa ka higa e pacho ka. Jakom komiti no George Masharia seche manotimo nonro e lony manyasani mar rango nyamburko kod rango ng'wech mag gik matiyo kod apaya kanyakla kod chal mar apaya. Odwaro dongruok mar kuonde wuoth mag jowuoth, rageng' mag ng'wech, teyni kod ranyisi ma itiyo godo e ndara. Omedo ni omedo ni chike ma oketgo nyaka ketie tim mar mondo rit ngima jowuoth, ka bende omedo ni omenda malong'o dwarore mondo keti ne dongruok ma kamago. We have come to assess firsthand how motor vehicle inspections are conducted, the capacity of this facility, the condition and effectiveness of the inspection equipment, and the measures in place to ensure that only roadworthy vehicles are cleared to operate on our roads. The committee is also examining the implementation of NTSA recent reforms, including motor vehicle inspection regulations, digital services, speed management, automated traffic enforcement and administrative fines. And we also want to establish whether these reforms are being implemented fairly, transparently, and in accordance with the law.